kawuok e gwenge mag Kwale nyaka Ramogi. Weche manyien mag migago tero wa nyaka Meru. MCAs e kaunti ma Meru dhi nyime kod twak e wi bura mar thicho oko mar apisi Gavana margi Kawira Mwangaza e kinde ma Kawira owuon to ne odagi chopo e nyime MCAs go. Kaolero ni doho ne osechungo chenro mora mora mar gole apisi tarik 30 dwe mar 11 mar higani. MCA ma Abogeta West Dennis Kiogora ochwalo kendo twak e od bura mar thicho oko Gavana margi Kawira Mwangaza ma biro bang' doho chungo chenro mar thicho oko e apisi mare e tielo mokwongo e gino mane doho wacho ni ne otim e yo ma odhi ataro mar chik. Moko kuom ketho ma MCAs go ochimo godo Kawira Mwangaza en tiyo marach kod apisi mare kachiel kod nyisogi achaya. She was writing her own laws. Honorable Speaker, there is no provision anywhere in the laws of this land that public participation will be used for recruitment. It can never be objective. If someone doesn't like you, Mr. Speaker, they're not going to have you hired. And the way the governor was conducting is unbecoming of a state officer in the rank of a governor. You can imagine the humiliation of those who are rejected. This Honorable Assembly has been recognized together with the Senate as the court of trial for misdoings, Mr. Speaker, of the governor, Mr. Speaker, and the Constitution together with the County Governments Act and the standing orders have empowered this House, Mr. Speaker, to hold the governor to account for some of these deeds that she did.